Erokamano. Aneni kiwer kawuono. Kendo nitie wer moro kanyo muwer ang' ungeknwa matin. To unyiso ni pod untie kod geno ne jok modong' edhewe thuolo. Bang' weyo thuolo ji ang'wen giwinjo nade kaka jal mosebedo mbele e kendo ratiro ma oganda. Mokwongo erokamano Lydia. To erokamano ne oganda joluo duto mawinjowa. Amor. To bende ber kawacho ni achopo ka moleo nikech awuok ka Bernard Kavuli. Awuok mana ngong' sani e police station kama nwadhi yude ka koro wuok kumano ogine osechopo. Koro anene machung' kode ma ng'ata mang'iyo social media se post. Mane momiyo adonjo ka sani. Amor kabisa. Ni koro Bernard Kavuli nitie to gi kijende moko adek ka bende. Kibet ing'eni bende ok wan sure ni osewuok nikech king'iyo kaka ng'ama tiyo gi mbui mare ok olos ka gima en. Koro pokwa en sure ni en adier. Lakini ka en amor sana. In fact kana chiew gokinyi to kaling' matin gimoro saa 1:30 tawinjo ni Bernard gini noyudi gi Billy Mwangi gi Peter Muteti. Na winjo mamora koni kara gine lweny mwagoyo ni kara tiyo. Kara wasebedo kwa go koko e wang' mbui to kendo media houses jofwambo gi keyo osebedo ka go koko konyo wagoyo koko kara gini tiyo. Omiyo amor sana kendo omiyo miya jingo ni kara jopiny nigi duol to duond jopiny koloso to sirikal winjo. Mano nyiso ni wasechope kama nyaka koro jopiny bende ng'e ni gin gi teko. Monego bed ni gimoro amora mitimo e piny ka. To gimbe ginie gi lwedo ma gikete mar mondo mi gik moko dhi mbele. Amor kabisa wagone Nyasaye erokamano ni owetewa ma comrades magwa koro ni oko kendo chopo kendo waneno moko kuomgi. Mapok waneno bende wabro create time kiny